of Kenya. It is almost half of the capacity of this big vessel. Ngano maromo tons 55,000 ochopo e pacho ka kowuok e piny mar Ukraine. Lipot koro wacho ni thoth masiche mag apaya mosetimore higani ikelo kod joriemb apiko ka koro NTSA osechako chenro matiego joriemb apiko e wi yore makare mag tiyo kod apeyni ma pacho ka. Kuna watoto walikuja hapa jana wa shule inaitwa Kamju. Ndio walienda kujaribu kuogelea. Vile waliingia kwa maji, waliwezwa na maji na wakatumbukia chini. Gikone to ringre jopuonjre ariyo mag skul primar mar Kamju manyocha nger otero oyudi. Machiegni e weche mag ang'ichwelo kendo iluonga ni Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Par kanyo ni nyalo tudi kodwa kokalo Facebook page marwa Ramogi TV. Ka bende ichwalo ote magi e namba mar ote machuok ma en 2360. Wachako gi weche mag somo. Marjorie McGoy nondiko book Coming to Birth. Margaret Ogola ondiko The River and the Source, ka Asenath Odaga nondiko Endless Road. Gine moko kuom jondiko mapacho ka majandiko machielo ma jaklas 10 gombo mar chopo kuma ne gichope e sekta mar somo e sama ogolo buge mokwongo Naomi Mora gi buge miluongo ni The Day of the Dread. Mae sigande. Kane ochako ndiko, Naomi Mora ne okong'eyo ni herane biro chopo kuma ogolo buk kapod en japuonjre. Gino mathoth jondiko kawo higni buora kapok gitimo. I began my writing journey during the COVID-19 pandemic holiday while I was at home. Naomi Mora Nyakioga en jaklas 10 e skund nyiri ma Kebabe maidore e kaunti ma Nyamira. Wach japuonjre mar Kisungu dendo ndiko mare kapod en e skund primar emochope kae kawuono. This writing came as a result of the information I had received earlier from one of my language teachers that I can make a good author. So during that holiday, I thought that was my free time to give it a try. So one day when I was going through my books, I found one of the compositions that had impressed this teacher about my memorable day. Min Mora wacho ni nyathine nochako hero ndiko kapod tin, kata bedi nokomiye paro matut, kata tok yudo kondiko otese ne bukne mokwongo manoluongo ni Korofi the Lazy Boy mane okogo chapa. Mae kaluwore koda nok mar omenda mar lose obed book. Wakati wa likizo alikuwa anakuja tu anaandika vikaratasi, anaacha tu hapo kwa meza. Niliposoma niliona tu sasa hii ni nini mtoto anaandika, mimi naacha tu. Niliona kama ni mchezo. I was very challenged, like, we don't have funds for moving this talent forward. My first manuscript, Korofi the Lazy Boy, did not succeed in terms of publication due to lack of funds, which was not concerned due to poverty. But I had that desire of taking it to the cyber to get it typed. Mora nondiko buge mar ariyo manoluongo ni My Greedy Grandmother, kabange noloke ni The Day of Dread gi sir mar jalmoro mane owuok oko mar konye goyo bugni chapa. Being an author myself, I knew that it was not going to be easy. It had to involve quite a process, but I was ready to take her through that process, much as I knew it was going to be costly to publish her book. Owacho ni ndiko okyot, kachune mondo omed seche mag ndiko kopogore gi thuolo mag dhi nyime gi sombe mapile pile. I was trying to pass an encouragement to those who have lost their hope by losing their beloved one. They need to know that when challenges come, they just come to move them from their comfort zone. Japuonj maduong' mar skund Kebabe, Beatrice Bironga, owacho ni nofwenyo talanta Mora mana jumbe ariyo toko riwre gi skunduno kane olando wach manyien e parade. End the term results that we released yesterday, she was number 5. And apart from being number 5, that is, she's in the top 10, she's number 5.
She's also topping in a subject called history and government. Naomi nigi gombo mar bedo jafwambo gi keyo kopogore kod medo ndiko buge mogeno ni biro timo maber e pacho ka. Manolek makare mabende ochopo e wange. Pod e weche mag somo riwruoge mag jopuonjo bogo ng'anyo nenono penj madongo ma joklas 8 kod mano mar grade mar 6 madhi chakore juma manyien kaachiel gi mano mar joklas 12 poni piny owacho ok owinjo dwachgi. Riwruoge go dwaro mondo jopuonj madongo kod jolupgi omi chudo mambalang' kuom chung' ne penj go e skundegi. Chris Owino nigi mathoth ewi ywak mag jopuonj. Ndalo ariyo kende motelo ne chakruok mar penj maduong' mar joklas 6 KPSEA, riwruoge jopuonj mapacho kayo golo ng'ur margi ewi nono penj makamano. Jalup jakom riwruog jopuonj mag Nat John Wesonga owacho ni tire dwaro mondo duol mochung' ne penj pacho kae NEC omi jopuonj madhi chung' ne penj mag KPSEA kod KCSE chudo mambalang'. As teachers and as a union of teachers, we support order and we support the government and we want our examinations to be well executed. However, we want to ask the Kenya National Examinations Council to improve on the terms and conditions under which the examiners and the teachers of this country execute the exam. Kaoloso e skund primar Manyakongo e county Manyamira, Wesonga oywago midhiero ma jopuonj kalo e kinde chung' ne penj maduong' kendo kwayo NEC mondo opargie. They should review terms and conditions of working. Examiners that make a nation cannot be sleeping on the beds of children, as they are called in Alliance High School, wanaenda kwa vitanda za watoto, and they are marking throughout the night like that. Can somebody think about improving the conditions? E kindeno, riwruok machielo mar jopuonj mag skunde sekondar Kupet obwogo mar biro ng'anyo ne nono penj mag KPSEA kod KCSE nyaka piny owacho ket winjruok kod jopuonj. Tukisikizana mwaka huu hakuna ku-download hiyo barua ya marking, kwa hivyo mwaka huu watasikiza sisi. Si ndivyo members? Jalup jagoro maduong' mar Kupet Nelson Turanira onyonore ni kinde osechopo mar piny owacho winjo ywak mag jopuonj. We are asking teachers now not to report to the marking centers so that we will be able to negotiate for them better rate for the papers. We shall be able to negotiate for them for the teachers who are at the centers of examinations, because teachers are paid very poorly as compared to other officers who are manning examination. Chung' makamano bende okaw kod jalup jakom riwruogno Julius Korir ma okwayo migawo mar somo mondo ter kuonde nono penj mag KPSEA kod KCSE machiegni kod jopuonj kar kete e bore Nairobi kende. Kusaisha mtihani inafanywa Nairobi. Tunataka irudi kama zamani, tuende huko Kaaga, tuende huko Lugulu, tukua hapa Nakuru, ili hata watu ambao wanasaisha waweze kujua Kenya. Sisi tunasema kama Kupet, kama watatimiza mambo tumesema, tunasema hatutasaisha. Tunakubaliana? Yes. Eko machielo, jotelo mag riwruoge jopuonje county ma Tharaka Nithi bende omedo dwandgi ewi wach mar miyo jopuonj madongo kod jolupgi madhi chung' ne penj mar joklas 6 chudo mambalang'. It is our demand that these deputy principals, deputy and teachers in centers to be remunerated, to be paid by the NEC. Because anything which can go wrong, they cannot run away from it. They will be part of exam and they are not paid anything. Bende ne gisiro lwedo paro mar tero jopuonj puonjo e gwenge magiwuokie. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre ariyo ma joklas 8 nowito ngimagi e yawo matheta mantiere gweng' ma Mundoro e kar chung' od bura ma Gatundu Milambo County ma Kiambu. Russell Mihingo kod Peter Mwangangi mane gin jopuonjre e skund primar mar Kamju Premier Academy mantiere kar dak mag Githunguri noter bayo mondo gikwe wigi ne ikruok ne penj maduong' ma KCPE machakore wuok tich juma manyien. Sifros Okinda miyo mathoth. Yawo matheta e aluora mar Mundoro mantiere kar chung' od bura ma Gatundu ma Milambo County ma Kiambu. Ka ema jopuonjre ariyogo ne geno mar kweyo wigi
kod jowadgi mamoko 60 kapok gidok e skul mar chako penjgi maduong' mar KCPE. Kara kamano koro nenore ni ne en kama ne gibiro mong'e sechegi mogik e piny ka. Masirani oweyo oganda mawuok e gweng'ni gi lit kod wuoro. Walifurahia na dakika ya kwenda nyumbani waliona kuingia kwa gari hakuna watoto wawili. Ndiye walianza kuulizana mtoto fulani nini. Ikawa kumbe waliachwa nyuma, walikuwa wanataka hao kuogelea. Ndio walienda kujaribu kuogelea. Vile waliingia kwa maji, waliwezwa na maji na wakatumbukia chini. Kaluwore kod OCPD magithunguri ma Milambo Alfred Nthiga, jopuonjrego Ruzel kod nyawadgi Peter Mwangangi ne nie kind jopuonjre 60 ma jo grade 6 kod klas 8 mag skul primar ma Kamju Premier Academy mane riko kel bayo e alwora mar yaono mantiere e bungu mar Kinari odiochieng' manyoro. Jopuonj nofwenyo ni jopuonjre ariyogo ne onge kindgi mana e kinde mane gin e wuoth madok e sikul. They had done their rehearsals for Monday's exams, and they decided that they have to go for excursion. They carried 60 people in number, and unfortunately, the excursion turned sour. At 17:30 hours, 2 of the boys were drawn in Tetandam. Chenro mar manyo ringre jopuonjrego nokawo thuolo malach kaluwore gi mudha mandiwa manokwako alworano. It was coming to be dark and the water was very cold. As such, the divers could not manage. And then we descended our program to Tunde. Ringrego nitiere kar kano ringre mar od thieth mar Rufaa ma Kenyatta. We managed to retrieve 2 bodies at 12:00 hours. We decided that the parents decided that the bodies should be taken to Kenyatta University. Tendo bila koro wacho ni gisechako nonro matut e wi masirano. The area is very slippery. I can advise, especially during this rainy season, the schools to be careful to choose where to take their children for such activities. Simfros Okinda, Ramogi TV. Watimo mosa ne familia margi kanyakla kod jopuonjre mag skundno. Pode weche mag somo en jopuonjre mawuok e kar od bura mar Ruiru kaunti ma Kiambu madhitimo penj madongo mano mar klas 8 KCPE kod mano mar jo grade 6 Kipsea dhi yudo chiemo manono kod pi modho mag chupa e kinde penjgo kane olose kinde manochiwo chek mar $2 million ne chenro mar pidho jopuonjrego. Kambi moro mok mar loso yuto mahinyo chiwo chiemo manengo gene piny mano mar bero ngima nyithindo owacho ni gitimo kamano mondo kony jonyuol ma yuto gene piny e pidho nyithindgi. Jod bura makono bende no wacho ni jonyuol mathoth e kar od burano pok odok e yuto makare tok mudhusi ma COVID-19 rocho kuondegi mag yuto. Omedo ni kethruok mar kor lwasi to kod oro masani ogoyo tache moko kuom counties ma pacho ka medo hinyo jonyuol. Harakati yetu leo ni kujiandaa kusaidiana na wanafunzi wetu wale wanafanya mtihani wa darasa la 6 na wale wengine wanafanya kwa darasa la 8. Kama vile mnavyojua mitihani ni 2, na kazi yetu kama Simon Ngafingara Foundation tukishikana na wapikaji wetu hapa wa Food for Education kuona siku zile 3 wanafunzi wetu watakuwa wakifanya mtihani watapata chakula ya bure kutoka kwa sisi, ndio waweze kuweka mafikra yao kwa masomo na kufanya mtihani kuliko kwenda kusubuka mambo ya chakula kama vile mnajua kuna kiangazi. In partnership with the Kengara Foundation, we were able to come up with a plan on the menu and the number of kids to be served during that period, and we are happy to be doing 3 different meals per day, and we've set up the purchasing of the groceries, of the cereals, of everything that we're going to use during that period, and we have a planned layout of how the preparation of the food is going to come about, how the cooking, the dispatch of the food, and ensuring that every other kid is served at their schools.
Jonyuol medo kwa mondo kaw ting' mano mar nyithindo e kinde makoro yweyo mar dweche 2 chakore ayanga. Idwaro mondo kas kedo kod kong'o, yedhe mamero ji kaachiel kod iye moewo. Mako gin moko kuom achiedhnade makelo luoro ahinya e gweng' ma Kisii, Nakuru kod gwenge mag Nam Chumbi. Jafwambo marwa Crispin Otieno miyo ler ewi wachno. Ma e kaka nyasi ne timore e skunde ma opogore e piny Kenya. Skunde koro olor ayanga kendo yweyo mar dweche 2 ne nyithindo manitie skunde ochakore. E kaunti ma Kisii, duol makedo kod yedhe kod kong'o moko puodhi Nakada medo chiwo siem ne jonyuol mondo chiw puonj makare ne nyithindgi. Pia wenzao wenye wanakutana nao waambiane. Tumeongea juu ya positive parenting. Tumeambia vile Biblia imesema juu ya ulevi na kutumia vilewa. Haya madawa ya kulevya, pombe haramu vimeharibu. Unakuta kwamba mtoto ameingia shule, karibu kando na shule kuna hayo madawa. Na tena katika njia za kuelekea mashule yetu unakuta watu wamefungua vioski hapo, wanauza vitu kama spirits, mawaini hapo. Kwa hivyo watoto wetu wanakwamia hapo. Ywak makamano bende ogol kod jopuonj, riwruoge mag piny owacho kaachiel kod jokanyo e kaunti ma Kisii. Let us not be absent parents. Let us not be absent parents, harsh parents. Let children find friends in us as parents, because when they find us as a friend, they'll be able to open up their hearts to us, and they go through challenges maybe at school, in the community. In the last 2 or 3 weeks, we've seen so many school girls getting defiled, gang raped at home by close relatives. Incest has really gone high. Kuna watu wengi, wao wengine wana kidnap watoto, wale ambao wanahusika na usalama wafanye patrol kwa wingi. E kaunti ma Kilifi, jatend migawo mochung'ne jotij piny owacho kod kit chwech Aisha Jumwa sani ogoyo marufuku ne danje e kuonde liete mong'ere kaka disco matanga kaka achiel kuom yore mag thiro anjawo e kind nyithindo ma pod nitiere e skul. Mtoto wa chini ya miaka 18 akionekana kwa disco matanga, tunamshika ili mzazi wake akuje, tushike mzazi tuweke ndani. Jatend migawo no ne oloso e nyasi mar hingo ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag chwech kata 16 days of activism against gender-based violence. E kaunti ma Nakuru, ote pod ne en mana mano e seche mane woman rep ma Bungoma Catherine Wambilianga nolimo gwenge manjoro kama ne olose kod jonyuol e kindegi mag nyasi mag Christmas. Huwa naimiza watoto wetu, hasa watoto wasichana, tukifunga kwa muda mrefu watoto wakae nyumbani walindwe. Na pia tuhimize wazazi to take care of the children. They are coming to be with us for almost 2 months. Sio rahisi. Ni jambo la waongee na watoto wao, tuongee na watoto wetu ila tupunguze mamba za mimba za mapema. Gikone ikwayo jonyuol oti kanyakla kod sirikal kedo kod gigo manyalo rocho ngima nyithindo e kindegi. Crispin Otieno, Ramogi TV. Boma ma Kisumu kuom thuolo machielo odiechieng' ma kawuono ochungo tiyo gi geche e moko kuom apeyni e chuny bomano. E oboke manogol kod jatend boma na Balawanga, apaya ma Oginga Odinga kod Omola Gar iloro chakre saa 2 okinyi nyaka 11 odhiambo, ka apaya ma Jomo Kenyatta Highway kod Awuor Otiende biro bedo kiloro kendo iyaw e kinde mopogore opogore e kind saa 2 okinyi nyaka 11 odhiambo. Ikwayo jopiny mondo ti gi yore mamoko mag wuoth e apeynigo moting'o wuotho kod tiyo gi ndigni e kind mamoko. Odiechieng' ma kawuono ni wabiro mondo walos chenro mar kaka Kisumu City nyalo chiwo ranyisi maber kuom yore mag wuoth ei town. E piny mangima oseyudi ni yot kendo ber mondo ji owuothi mang'eny kaka nyalore, moloyo to ka wanie city kata town
kata e chirni kuonde ma ji nitie mang'eny. E ndalo mokadho ji osebedo ka konyore gi mitokni kata gi yore mamoko. Okoro nitie chenro ni mondo kayot kendo kaber to ei kuonde ma ji odake mang'eny mondo ji owuothi, nikech wuoth kende bende kelo kit ngima makare. Kisumu has also really implemented a lot of NMT. They have done NMT phase 1, which is the Kisumu Triangle. Now Kisumu NMT phase 2 is almost at the home stretch because 72% of it is done. So Kisumu has been one of those cities where they have embraced sustainable transportation. Wuotho no dhi rito ngimawa kendo dhi geng'o tuoche mopogore opogore ma osebet ka chando sana jopiny. Koro wan kaka vijana wadwa ni wabed forefront kata kipaumbele mar ng'iyo ni wamedo jiwo jopiny wadhi mbele gi timo gik aina gi eka mondo mi wadag ngima makare. Doma male County ma Homa Bay no dhi nyime kod winjo bura makwedo loch mar Gladys Wanga kawuono chieng' ngeso ataro mar kaka chendo mag doho hinyo bedo. En gima nokawo jopiny gi buok kaluwore ni doho hinyo ga tiyo mana e kor juma kende to ok giko odira. Kata kamano jodak ma Homa Bay orwako chendo makamano ka giwacho ni biro miyo burano itieko mapiyo piyo. Kanoloso kod TV mar Ramogi mana dakika machuok kende kapok chendo mar winjo burano chakore, okil Makidero okwe achando opako jang'ad bura maduong' e burano kuom chiwo thuolo makamano. Given the timelines, because the determination on election petition by this court must be done within 6 months and not beyond. So that time constraint allowed also the Chief Justice to determine the sittings of the election petition courts in the whole country. If the court has decided to do its proceedings over the weekend, then it's by the court of law. It has been the case, and I think this is one of the best things that has ever happened, because it's taken a long time in determining petition cases, so that and that makes the work, say, particularly the county, slow down. So the faster that these cases are determined, the better. So I quite agree that this is a good progress, and this needs to be done. I think there are a lot of other things that we've had are going to happen, and like the gubernatorial petitions, I think for the first time it's not going to go past the Court of Appeal. That is what I think. And I think that is one of the best things that the Chief Justice has done. No, it's a wonderful thing. It's a wonderful thing. Yeah. I mean, to save on the time of, those who are working, if it is proven right, fine. Very awkward that we have a case running on a Saturday or a weekend for that matter, and especially for this zone of Homa Bay where most of the people are from the Seventh-day Adventist Church. But it has forced us that we have to attend this session because we think that this is going to hasten the justice in the ongoing petition in Homa Bay County. So we are in agreement that whatever the case, it is proper that we should have it running throughout. Eseche mang'wen laro kom Senate mabungomo mako mach duol mochung' ne yiero e pacho ka IBC oyango ni chendo mar ikruok ne tayo yiero no ogik rumo. Duol no oyango apisas maloyo 345 ni osetimne gi tegruok ka koro gin be gidhi chako timo tegruok ne apisas mamoko maloyo 900 mabiro chung' ne yiero kaka presiding officers, deputy presiding officers kod clerks e sub counties 9 duto mag county no. Yiero mochana bag tarik 8 dwe mar 12 higani biro kelo piem mapek e kind jochung' Mwambu Mabonga mar UDA, Wafula Wakoli mar Ford Kenya kod Wafula wa Munyinyi mano ma DAPK. Kom Senate mabungoma nodong' thuolo tok Moses Wetangula yudo lemo mar speaker e od bura mamalo. We have been training the sets, and today we have concluded the training, and we are now prepared to move to the next level of training of PO, DPOs. Then we move to the clerk level, and then we distribute also materials, and we do the election on the 8th of
December. So far, so good. We are ready for the election. And I still urge the people of Bungoma to come out on that day, to come and vote for their leaders, because it is their democratic right. Erokamana inya komedo manakete weche manyien mago maga ngichwele erokamana inya Dan Arujo kantiere iwacho ni Twin Towers Homa Bay iwacho ni chendo dikodi eyono makare amor kod sigana mano mar mora kuom ndiko buko dhi mana nyime eyono makare abenda neni ka antiere uradi awendo akwayo jotelo mane oyier otine jopiny eyo makare mano kanyero Naftali Jael abenda neni eyono ero manimba egweng masemeka Julu Koker mano odhiambo jana mpaka piero kamana inya kuom ote mari ote machielo bende wacho ni weche manyien dhi eyono makare ka bende ikwayo mondo ikruk mar penj otim eyo makare kendo hayu maber ne jopuonjre duto wadhi eyweyo machuok pod oduogo gi mathoth kikidhi mabor. Omiyo awacho ni mos kuom gimora mora ma anasetimoni. To an sando jogi kama winjo kamora ahinya. Koro sani uketre wach mok birumo. Onge ngata modeo ngimana kata matin kae. To kaponi onge ngata modeo aka, abedo ka bideo ngato yodni. Donge koro sani mama nani koda. Koro gimora mora kik chandi. Nikech en obiro rito wan ji ariyo. Nikech oherowa. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Priska Gadhoni Muya, natoka Nyeri, mpado wa Mkuraini. Niko na furaha sana kwa kujishidia MJP. Hizi pesa itanisaidia kuboost my business. Naomba Wakenya wenzangu waingie kwa hii mchezo, watafurahia kama mimi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Machiegni kendo ikinde ma piny ngima hingo ndala par kod auchiel mar kedo gi lwenje ma kit chwech moko kuom jotelo mamine e kaunti ma Siaya okwayo od bura ma kaunti no mondo oketo kenge mag rito mond liete mahinyo yudo midhiero kaluwore kod lwenje makamagi. Jotelogo bende nokwayo jopiny mondo onyuak ne kedo kod lwenje mag kit chwech. Flora Atieno miyowa mathoth. Lwenje mag kit chwech osebedo midhiero e thurka ka nonro lero ni 40% mar wakeini nitie okang' mokwongo mar kalo e midhiero no. Kaunti ma Siaya ne oriwore gi piny mangima dhialo odiochieng' kedo gi lwenje mag kit chwech kama moko kuom jo od bura ma kaunti no noyuoro nyasi no. Mane en jatend migawo mochung' ne weche chwech kod tudruok mar oganda Rosnel Odondi
ma bende ne oyuoro nyasino, owacho ni migaono nitie thuolo mar neno ni od bura oketo okenge mar rito mond liete. Bende ne okwayo doho ma Siaya konyo siro weche mond liete ahinya to weche lo ma osebedo ka kelo tungni. Yes, Rwanda Foundation brought to us the Widows Charter that we need to look at. There are also concerns from the women caucus of the legislative arm in Siaya. All these people need to sit together and have one document that will touch on the widows of Siaya. One document that will talk of what happens in Siaya and how we can protect the widow in Siaya. Now, why do I bring in the judiciary in Siaya? Because we have two justices in Siaya who deal with widows in Siaya. MCA ma South East a Lagos Scholastica Mado bende owacho ni wakeini ma olap gi ndong ne weche siasa osebedo ka yudo akwede ma wuok kuom jowete gi machuo, gino ma bende oseduoko piny kwan mar wakeini ma ochung e kombe mag siasa. The next assembly, the fourth assembly, that will see more women coming forth. Yes. One of the reasons that the number of women is low, elected women is low, is again related to all these issues we're talking about today, gender-based violence. And the cultural biases, all those biases are actually violence against women. The space is not broad or expanded to allow women to come in easily. It's a very difficult fight. Any woman who has vied for a political position will tell you. And because of that, many of us are shy to get into politics. Kata kamano, MCA Mogwel Rose Rabinya ne okawo thuolo mar kwedo nek mar japuonjre mamiyo ma Siaya Institute kendo jiwo nyithindo manyiri bedo gi horuok e weche keny. Bende ne okwayo nyithindo manyiri winjo puonj mag jonyuolgi. Nitie nyithindo, nyathi ma nyako nyonek kae, rabango piny kae. Nyathini is a student ni chako tieko penj. Ne gigo osiep wuoyi ma bende was a student at Siaya Institute. To jogi nopango ot onyoro gotieno gidonje odgi. Saboro nyako ni nyobedo puchat. Are you seeing the way it is very painful? So me guys, let us take care. Let us be patient. Ingeni puonj ma janyuol puonji gano. Omiga gimoro manitigo kamoro. Let us not be in a hurry. In as much as we need help, we also need to be helped. We also to do our part the way it should be done. Mine wachungu watimate. Okiriti ni boreke ni thought. This is where shida bire ka emamchitabu ae. Piny mangima yango ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chwech mane ochakore nyoro tarik 25 nyaka tarik 10 mar dwe mar 12 ma higani. It is the right of a child to live with. Flora Atieno, Ramogi TV. Piny owacho okwerni oduma mabiro donjo pacho kako e pinje ma oko oken mano manyalo hinyo ngima oganda. Jatend migawo mar ohala Moses Kuria owacho ni wach rwako oduma mawuok oko en gima ne okadh kod riwruog jotend migepe ma ibire sama meli moting'o ngano tana 55 mawuok e piny Ukraine ochopo e dho wath mano ma Mombasa. My President Vladimir Zelensky announced the humanitarian program Grain from Ukraine, aimed in feeding at least 5 million people across the world by summer 2023. Under this initiative, Ukrainian government will donate 25,000 tons of grain to people of Kenya. Fika siku ya Jumanne tuko na mkutano ya baraza la mawaziri, nitapewa mwelekeo. Nikipewa mwelekeo tufungulie, tutafungulia. So mko na masaa karibu 72 ya kutoa mahindi kabla baraza la mawaziri kae chini. Lakini jamani, ile ya muhimu tujue, sio sisi tunataka kufanya vile tunafanya. Ni vile hatutaki hata mtu mmoja apoteze uhai kwa sababu ya njaa, kwa sababu tutalaumiwa na kizazi kilicho hapa, kizazi kijacho, na pia tutakuwa katika hatari ya kutoona Mungu na macho. Donge koro sani mama nani koda. Koro gimora mora kik chandi.
nikech en obiro rito wan ji ariyo nikech oherowa. Kamano thapki, in kik iluor gimoro amora. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Naitwa Simon Kibet Koech, mimi naishi upande wa Kericho. Ndio nimeamini leo hii ushiriki ya MGP kumbe ni ya ukweli. Mimi naomba na marafiki zangu waendelee kucheza hii MGP hii ya shilingi 10. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Tarehe 26 na tarehe 27 Kasarani Stadium. Fanya njia zote tukutane Kasarani. Kasarani tu. Gol mar jatugo Michel Duke e dakika mar 20 kod adek